Bedo e weche mag adhula kuom thuolo malach. Yiero ma wang'ni, iparo ni jogo machung' gibiro gi paro machal nade ka ikruok bende niseneno nyaka ne land ni yiero dhi bage nyaka kawuono odiochieng' ma kiny idhi tim yiero. Yiero ma wang'ni ineno ka en gi lokruok moro ma opogore gi yiero mosekalo. Erokamano ahinya. Ok ane lokruok moro amora. From where I sit, rach moloyo mapile mosega betie. Gimomiyo awacho no rach moloyo mosega betie pile en ni joma chungo o concentrate e jomiluongo ni delegates makata seche mwalosegi ji larore kaka koro gipando ng'ano pando delegates ne koni, ng'ano pando delegates ne koni. To gi forget ni delegates go, particularly mag branches, gin representatives mag members. Taneno ka ji odich kodgi, gimipando onge imiyo gi pesa gima jopiny wacho no is true. So, ng'ama nigi pesa mang'eny kiny no lo. Yes. In gi paro mopogore gi pacha Aduda koso ineno ka yiero ma wang'ni en kare? Mana kaka owache no, delegates sani en mana ni jok madachung' ng'iyo ni